komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e kala kuonde mamoko chalo nade bende koth nogo ka koth nogoyowa. Mano en gweth mar Nyasaye kendo wago erokamano. Ne wasebedo kod achero no eko mar sule oganda mopogore opogore. Odiochieng'ni ma kawuono wang'eyo kanyo ni doho mamalo, doho no ero ma Milimani ne dhi chako winjo burano mabende nomaki e nyim doho no eko, burano mabende koro kanyo mayom e kindgi koda ka obila mabende ne ringo kodgi koni koda jogo mane kora ka tuono mar Ebola kuwuok e piny Uganda kaachiel koda ka piny DRC mabende tuono osebedo kogo e tach e pacho kae. Migosi Moses Kura koro to ywago by Americans. We should be prepared as a nation. Ebola can come by any formula. Tunaelewana jameni? Wakati tulikuwa na corona, Americans, na nakumbuka sababu I was a minister in charge of investment, na kuna kampuni inaitwa Moderna huko America. Nilienda mpaka e pacho kae kata duol moting'o lakteche kaachiel koda ka jochiw thieth duto e pacho kae, mano KMPDU mano kuwuok e pinyno ero mar pinyno ero mar Kongo kata mano mar Uganda mabende tuono osebedo e kuom dwe achiel ma osekalo. Afrika mabende koro to ikore malich mokalo kendo ni koda ka facilities moromo mar neno ni girakore koda ka tuono ero mar Ebola, omiyo gionge koda ka luoro moro amora. Ruto oyango ni piny Kenya oseketo yore go eko mag arita kwe, kendo giseneno ni girido weche go eko mag arita kwe mano e tong' mar piny Kenya koda ka pinje go eko ma oko, kendo gineno ni ginyalo neno kaka gi manage godo weche go eko mag thieth kaachiel koda ka weche mamoko e pacho kaeri. Mano Laktar William Ruto kane loso odiochieng'no manyoro owacho oganda ma pacho ka mondo mi koro to kik bedi koda kalu ni weche go eko mag kwe koda arita kwe kaachiel koda ka chike motegno koro to keti e skundewa mopogore opogore e pacho kaeri. Negiloso kabinde koro to keti e skundewa mopogore opogore e pacho kaeri. Negiloso kabinde koro to giwacho ni gin pok ne giyudo nyasi ma kamano nyaka ne higni 63 ma osekalo go eko. Mere kaka ne jatelo noloso seche mabende ne nyasi ma kamano. For the 63rd strategic stronghold affairs battleground between the British and the Italians. And Your Excellency, this is the British and the Italians. And Your Excellency, this is the only place in Kenya that for 2 years was under Italian rule. Today, Your Excellency, this town is blessed with sacred historic. For years to come, look back to this day with pride and awe. They will remember this great honor bestowed upon this county by you, Your Excellency. They will remember you as the president. Nitie kaka osebedi ka oket gi tenge kata osebedi ka ogiyud chenro duto mag dongruok mowinjore mano e higni ma osekalo. Laktar William Ruto nokwayo ng'wono makende ka koro to singo tutawapatia pesa ya kujenga university ya Wajir. And that program is going to begin. Kuom nyithindo ma inyuolo e pacho kaeri kata obedo ni jonyuol gi to gin jonyuol ma osebedo kawuok e pinyno ero mar Somalia. Laktar William nyime e weche mamoko en ni wakeni kata jokanyo e riwruok makedo ne wakeni kata koda jogo makedo ne ratich oganda koro to ok owinjore gino mamiyo jokanyo makedo ne ratich oganda owuok oko kendo kwedo malich mokalo. Kanyalo mana paro ni kanyo wan kanyo gi iluongo kanyo ni kalo kanyaka gi seche gi eki poro dhi nyime gi yudo thieth mane od thieth maduong' ma Kenyatta National National Hospital Buore Nairobi. En bende koro to ywago ne ratiro e kaunti no eko Manakuru. En wach e kaunti no eko Manakuru.
en wach mabende koro to pod dhi nyime samalose kodi ni ekija neno mar Kala TV ro tiyo godo e chenro makamano kata ne timo tim ma kochno eko. Jopuonjre go gin abiriyo mabende moko kuomgi ne gin ne ogidwar chulo. Mar adek giwacho ni ne gibedo gi weche go eko anyalo wacho ni influence kuwuok negi weche go eko anyalo wacho ni influence kuwuok negi kuom skunde mamoko mag boys mabende koro to ni machi thieth ma St Joseph mayudore Gilgil kama noringe kodgi kama waneno kanyo ka Sonko koro to nochiwo ne jopuonjre go eko mich mopogore opogore e seche. Can you please say hi to Sandra on my behalf? Oh, okay. Okay. Can you please say hi to Sandra on my behalf? Oh, okay. Okay, I'll say hi. She's in London, but I'll say hi. Oh, Okay. okay. Quick recovery, yeah? Thank you. Any pain? My leg. Yeah, are you okay? Are you okay? Any pain? Any pain? Okay. Okay. Apologize, Hannah. We're here to support you. You'll be okay. Apologize, Hannah. We're here to support you. You'll be okay. Okay. Have something. Okay. Have something small. It's very existing. Ng'anyo osebedo kadhi nyime skunde mopogore opogore e pacho kaeri kendo skunde koro tiwang'o mopogore opogore e pacho kaeri en wach mabende koro to kelo luoro e ten migawono eko opogore e pacho kaeri en wach mabende koro to kelo luoro e ten migawono eko mar somo kendo kelo luoro kuom jonyuol ka bende koro to dwaro nitiere mondo mi piny owacho ong'iyane ni tang'o manyalo bedo ni rach koro ka jopuonjre wa e skunde ma pacho ka. Nitiere video moro to miyo skul mong'ere kaka Lenana olor apoya nono okinyi ma kawuono. Jonyuol ikwayo mondo mi koro to dhi okaw nyithindgi e school. As we speak, Lenana school is closed. Nyithindo ni pacho mar Ebola. Mana wacho ni kanyo ni bura makamano koro to ni e nyim doho. Mano bang' ka bura no nochwale nyim doho ma Milimani koda ka riwruok mochung' ne okinde pacho kaeri Law Society of Kenya kaachiel koda ka jokanyo kata riwruoge makelo ne ratich oganda ma pacho kaeri. Aneno ka court koro to ong'ado okang' ma piny Kenya koro to nokawo kata piny owacho nokawo ma piny Kenya koro to nokawo kata piny owacho nokawo ka ok oluwore koda ka chike ma pacho ka. Ne gidhi koda ka taro mar chike ma pacho kaeri ne gidhi koda ka taro mar chike ma pacho kaeri ka mokwongo en ni ne ok gikawo pach oganda ma pacho ka. Manyoro kane obagi nyasi mano dala migosi Raila Amolo Odinga dala ne man Karen Bore Nairobi kama bende koro to ne ginyiso mor kata ne gihingo kata ne gisidho tim no ero mar adhula mar Gor Mahia kuom loch ma giyudo mano bang' ka yande tim no ero mar Gor Mahia koro to noyudo loch. I was there when I don't know whether to say he was taking his last breath, because the patron died walking. He did not before we started. He only went one round. The second round, he only went a quarter way. My boss just stopped. Most people say or think he fell down, he collapsed, he did what. I don't know how people collapse when they are standing anyway. But he just decided to stop. The next thing, he did not say anything. I even tried asking him. Let's come back. Let's come back. We'll be here, but it's sad. It's not easy. And I remember even I asked one of my friends. Is patron seeing like he'll not be coming back? Why did he decide to call Gore today? When I was trying to call you and you are on the flight, I could not understand, but as they say, Migosi Raila Amolo Odinga ni chunyo meda nindo kama okwe. Raila Amolo Odinga ni chunyo meda nindo kama okwe.
Weche mamoko matuch en piny Amerika koro to matuch en piny Amerika koro to yiero jal machielo mabende koro to dhi bedo kaka ambassador kata jambetre mar piny jal machielo mabende koro to dhi bedo kaka ambassador kata jambetre mar piny Amerika e piny Kenya ne jotuogo eko magin jo piny Amerika man kora ka tuono mar Ebola. Omiyo wageno kanyo ni jatelo no koro to dhi chiwo ler mathoth kotenore kora ka paro magin godo kaka ne gikelo chopo e paro no eko en achiel ariyo adek mano migosi Aden Duale mabende jatend migawo no ero mar thieth igeno ni dhi makende mago gin weche go mano yangi koda ka chief kata jaduong' kata miruka makono mano migosi Charles Ouma mabende yango ni miyo no osegabedo katemo kawo ngimane e yor deruok nyadi mathoth ni mar miyo no en ng'at ma wiye owilore. So oko nyumora nyuma kata maybe nino okier to chalo kagima ne okaw oko ngimane wach ma oko ngimane kagima lich mabere notimore kata king'iyo ni mana baba gi notamore miyo omenda mar ne dhi golo godo jaode mabere nokonyore e od thieth. So mago gin moko kuom masichni mabende koro to mako dhowa ma osebedo katimore koni koda ka kocha. Kata kamano waluwo ni gi weche geki achiel kachiel mana kokalo wang' jowi mari mar Kala TV mabende iyudo wa kanyo achiel